Nyakora Mugejong dakika na uchiela tok sadek marokinyi antire kayo kongomondi mar michal mar fuambo achiel kachiel ekinde mwadonjo e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sabich maronyango. E chal mar fuambo gin weche mwaluonu matimore kor gwenge duto mapacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibro bedo ka ineno matut e weche wa manyiena duto kochakore weche manyiena mag migago. Kawachako Nyakora Mugejong en kotudore kod limbe ma gai mar doho Martha Koome timo e county mano ma Kisumu. Odiochieng' manyoro nitiere mano alternative justice system mano dhia kata no dhiyango e county ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono chief justice kata ogai mar doho Martha Koome bro bedo e doho ma Kombewa e county ma Kisumu. Ka bendi geno ni kar saa 2:30 mar okinyi obobedo kata nosechopo mano e doho ma Kombewa kata Kombewa Law Courts mayudore e county ma Kisumu. Kama bang'e bende nitiere gik mopogore opogore modhi timo kanyo e doho mano ma Kombewa mayudore e county ma Kisumu. Jofambo magwa e county ma Kisumu bro bedo ka luonwa mano chenro